Otieno nyaka odiechieng'. Wadhi nyime, oula mathoth pod okwako gwenge ma pacho ka kaluwore gi koth mapek mosebedo ka chwe kaluwore gi siem mochiw gi jatend piny kaachiel kod migawo mar arita kwe. Duol mar National Disaster Operations Center osechako chwalo okenge mag reso jopiny. Migepe mopogore opogore bende timo tim maginyalo kaka duol mochung' ne obila National Police Service biro konyo e timo nonro mag jopiny ma ndachgi pod ok oyangi kokalo e yor yamo gi lowo kendo ibiro sirgi kod Kenya Red Cross Society kod Coast Guard Services. Bende okwa mondo mi okonygi e timo nonro mag oganda makale midhiero mar oula mapek ma bende pod dhi nyime e pacho ka. Oula mathoth pod okwako gwenge ma pacho ka kaluwore gi koth mapek mosebedo ka chwe. Kaluwore gi siem mochiw gi jatend piny kaachiel gi migawo mar arita, duol mar National Disaster Operations Center osechako chwalo okenge mag reso jopiny. Migepe mopogore opogore bende omi ting'. Duol mochung' ne obila National Police Service biro konyo e timo nonro mag jopiny ma ndachgi pok oyudi kokalo e yor yamo gi lowo, kendo ibiro bed ka isirogi kod duol mar Kenya Red Cross. Kenya Coast Guard Service bende okwa mar mondo mi okony e timo nonro mag oganda makale midhiero mar oula mapek. Duol mochung' ne koro chal mar kor lwasi kaachiel gi duonde mamoko mag apaya biro bedo ka chiwo siem ma kinde ka kinde ne jopiny kaluwore gi koth mapek machwe e gwenge. Piny owacho kaachiel gi sirikande mag gwenge bende biro bedo ka daro jodak ma ngimagi nitiere kama rach. Piny owacho kaachiel gi duonde mamoko bende osingo ni gibiro riwore mar chako pogo chiemb kony ne jopiny ma oula okelonegi midhiero. Riwruoge mamoko mag piny owacho bende biro konyo e kedo kod lal mikelo gi oula. Joriemb nyamburko kaachiel gi jopiny okwa mar mondo mi obed motang' kaluwore gi oula mapek ahinya to e apeyni ma pacho kae mar kedo kod thoe kaachiel kod masira maneno e kinde mag koth. Jopiny bende okwa mondo otudre gi duondegi mar reso ngimagi giwegi. Sharon Ong'aw.